Nyakor mga jong machiegni kendo dakika boro tok sario marokinyi meno kang mogik mabendo adoro bedo gi twak ahinya ahinya chenro mano maru piny ka bendo kiny makawuono neno kanyo thor wach mabende wantiere godo thor wach en chano boma eyo makare ere kaka inyalo bed ni ichano bombe gene mane wach mabende samoro nyakor mga jongo kiketgi maina ka iwuothe e bombe mopogore opogore parni bombe mabende intiere parni intiere jok machano gi kiny makawuono antiere gi achiel kuom jochan bombe pachoka mano Dr. Walter Alando mabende somonwa paro ahinya ahinya kaka owinjore nego bed ni ichano boma eyo makare kuonde kata mna facilities nego bed ni iketo kanye e boma koko mano na penji kapo nono ni intiere gi ote neno kaka untiere godo asomo matin kwa dhi mbele ma Walter nyalo duoko obiro bedo koduoko kwa dhi mbele gi twak maket kod ma ote ibiro bedo konya somo e yamo ineno kanyo brother Kuku George mar Thimli Choinga e county ma Migori iwacho ni Sharon penji na Dr. Alando ni en okang' mane magikaw e kuonde ma oket tenge ne jowuoth mago mag tielo iyudo ka geche iyienge geche makoro chuno jotielo ni nyaka wuothe chuny apaya to mago duto to waseneno ka timore e bombe mopogore opogore kata mana Nairobi ka nitiere kuonde moket tenge ne jowuoth tineno kata mana ka geche bende iyiengo kanyo daktari bibedo kiduoko mano Jackie Nyarmudi iwacho ni chon jolos yo ka loso ga yo they always make sure ni dukni are pushed back from road gi some many meters. This is to avoid any form of accidents mag geche but immediately the road is finished boom jite odok uso endara who is to blame daktari biro bedo kingiso mano nikech mano bokene wendo kuomwa Jackie ntiere gi penjo mopogore opogore aparo ni penjo mentiere godo gin penjo maleo machielo wacho ni last year was in Migori County for 2 months while on duty I was so scared the busy narrow road wacho ni mano mar Migori gi Sebanie wacho ni rach kanye ma apiko kale kendo jo apiko gi geche opak along the tiny road kanye ma mine ma uso opethe kanye ma trucks bekale yani I tell you it's just dangerous yet the county government of Migori kao oshuru daily akeni mano koro wa daktari dhimina bedo kiduoko nwa mano koro wasejo ka osuru county koso wasejo pang bomba kata mna jok chan bombe mopogore opogore mano bende ibiro bedo kinyiso kanya ng'eni ote pod ng'eny koso nitiere achiel mogik mane beni wasomo aparo ni mago e ote ma wantiere godo biro bedo kwasumo paro kotenre gi ote mopogore opogore Walter kineno ote ma bende sedonjo aparo ni gin ote maleo mage minyalo duoko gi sani mano kwa chako Erukamana inya Sharon. Erukamana inya. Mana kinyalo mana duoko ote kuom ranyisi kata mana kwachako gi ote mogik mabende janeno maro miluongo ni Jackie Nyarmudi ore kanyo wacho ni nitiere kata mana kuom ranyisi wang'apaya mochomo yo Isibania ahinya kaunti ma Migori odiochieng' manyoro bende noneno masira mar apaya mabende notimore inyalo paro makore no okang' mar ariyo mabende koro lori chodo break to kochodo break geng'a apaya kanyo nitiere jo apiko nitiere jo nyamburko nitiere jo uso jowuoth mawuotho mabende koro kelo apaya okang' mokwongo neno kanyo ka ji 11 nowito ngimagi odiochieng' manyoro ng'at achiel nowito ngimane gi kamoko bende noyudo hinyruok makoni kod kocha mana kinyalo duoko ote makamago waseng'a wagoyo mos ahinya ni jok mana olalo ngimagi kata jok ma olalo jowetegi wedegi e masira motimore gieki kachako we achaka nuo kendo ni an japang bombe an jachan bombe to kuom sama wawuoye niendi okati gi county government aparo ni mano ber kalero nikech duoko madhi duoko okaduok gi lo county government mora na wacho ni anatiego jomoko bende machano bombe gieki koribodo ni samoro jok matiyo kuro gin jok ma samoro gikale lweta kapok gichopo kurendo duoko madhi duoko ok adhi duoko gi e lo county government adhi duoko gi e lo gimoripo bed ni timore koro kachako kaki wacho Sharon ni to ng'awa mwase iyudo ka ndaro ger to kendo nitie gimiluongo ni road reserve
So ei chenro mar boma chande oseket kumidhi kete ndara chande bosegere bo oket reserve maber moromo kendo duke oket tenge kabisa. To bang' mano iyudo ni kakoro town ochako dongo, ji oduogo, ji chako tich, to ji odonjo bobet ei ndara. Okadwa ni wase ng'ato, aparo ni gima pok otimore ahinya en sensitization mar public. Miyo ji wach chande mondo obed ni chano boma ni ok en gima wacho ni nitimna jolony mar chano boma. Gimoro amora ma ji timo e piny kae ber ka kata ok ilony kuro, lakini nitie gima ing'eyo e wi wach ni endi. Apa ni mano e gima duong' mogik ma pod kaka anyuolawa, kaka onagi, to gi jomoko mopogore opogore mawuok kuonde moko, ma ok en midhiero mamako mana jo onagi kende, en gima iyudo kuonde te. En ani e wang' sani wawuoyo e counties wa monagi koni eki. Koro gima timore ni aparo ni jopiny ok ong'eyo ni to gigi kitimogi kowach ni wabed mabor kamacha chande gi ndara, en ang'o momiyo wach ni endi. Apa ni magi gik ma kwanyalo bedo ni wan gi gima mzungu wacho ni basic knowledge mar planning, to gi gima planning ni timo, then wabo bedo ni wan gi winjo moro, nikech iyudo ni sama wadonjo iye kachacha, na wacho ni gik mwatimo kaka jochan bombe en ni wan wang'iyo mbele kuchande, to jopiny to ng'iyo ni anayud mana dok ge ot nadi, ineno. Koro ng'iyo mar japiny chande chune ni mondo odhi obed e chuny ndara ama machiegni gi ndara kabisa, nikech kanye mohala bende nitiere, kanye moboyude ng'ama kalo samoro gi mtoka, ng'ama kalo samoro gi tielo, mano nyiew gimouso niendi, ineno. Kwanyalo bedo gi winjo ni gik mitimogi ok ni en ni koro county government riembore kodwa, wan kaka jo ohala, but county government dwaro mana ni koro gik mwatimogi wabende wan safe. Then ka winjo no nitiere to wabo suda mabor matin. Of course dhano bende kwasebedo ji mang'eny winjo wa samoro bedo ma ok yot. Kuom ranyisi Walter keto ni ka winjo nitiere, gin winjo mage ma samoro ubalo un kaka jochan boma, samoro ubalo gi jotelo mawuok e counties. Okawinjo kanyo jochan boma debed ni gin winjo mage ma samoro un kaka jochan boma, mana kaka nisewacho ni kitine sirikand county donge in jachan boma, gin pogruok mage ma samoro kaka jochan bombe nitiere godo ka gichano boma, pogruok mane ma untiere godo samoro de wachi na chiedh nade moyudo e counties mopogore opogore. We wach kendo ni wach mar chano boma en a devolved function, en function mar county government, so gine ma gichano bombe gieki. Koro an kaka jachan boma awacho ni anatiyo e mbalariany, atiego jok madhi tiyo kurendo mondo gichan bombe gieki. But kowe mano abende ka gigwela na bia konygi counties mopogore opogore e pinyo mar Kenya ka, to adhi to akonyogi, anyisogi ni kamae wanyatimi kama. But winjo mawacho en kamae, nachako ni dobed gi maber ka wate kaka jopiny wan gi some basic understanding mar ni to town planning ni en ang'o modwaro mondo watim, okay, objectives mage gin ang'owa, ineno. Nikech kwa bedo gi winjo no, then koro konyiswa ni mondo wawuog e ndara, kwa kao gima koro wawuoye sani men masiche mag ndara gieki, konyiswa ni mondo wawuog e ndara, road reserve chande, to koro winjo wayot, wawuok nikech wang'e ni gini ikwerowa nikech en gima konyowa. Koro gigi te mwatimo, tije te mag lowo ma wacho kande, nitie kaka waketogi.
Koro magi gik ma ka jopiny nigi winjo ni to gini ikete kamae, ikwera ni kik aged ei road reserve, kik aged ei riparian kuma pi okale, nikech gino konya. Kagedo kuma pi okale, ka an pi obiro chande to boyweya oko. Kagede bath ndara ahinya, kapo ni accident, masira moro timore, gari ogine, okoso break, obodonjo kuoma. Kagedo kuma ipuke yugi ni bokelo na tuo kuoma. An ema pod abo bedo gi pek ei loso gimowuok from gima nokwera ni kik atim niendi. Koro ka jopiny wanyalo bedo gi winjo noendo, then aparo ni kanyo nyalo konyo ji te moloyo bedo ni waseyo ng'ane gi ng'ane. Koro samoro anyalo wacho ni wan kaka jopang bombe, samoro wabe pok watimo moromo mondo ji obed gi winjo ni to pango boma ni en ang'o. Nikech iyudo ka counties counties dhi to mako mna jok motimo gineni, to winjo chande podonge. Ama counties dhi to muko gik mani road reserve ama riparian reserve kuonde mopogore opogore. Samoro winjo cha pok obedo. Mano gima paro ni nyalo konyo. Kanye lero yo makare Dr. Walter Alando. Gisani ano kodong mana gima tin ne dakika par mar mondo mi watiek twak maka mang'eni samoro kana mana jotende counties bende nyalo bedo ni neno wasani. Paro mane mabede nyalo somo negi effects mago of bad town planning. Nikech ang'ene mago bende nitiere kanyo. Yande kata mne kinde mokalo nitiere paro mabende kata mna governor e county ba Kisumu nyang' nyongo na nitiere godo mar daro kata mna skunde. Ahinya na winjo kanyo kano wacho ni Kisumu boys gi Kisumu girls nego bende dar. Mane nene mana paro no koket kata mne tim. Nene paro mabende no biro godo. Na neno kanyo kana jopiny bende wuok e okang' mager mar pingo wach makama. Nene paro mabende ne nitiere godo. Koko mano en effects mage of bad town planning. Mako tim to koro kramna boma ok nyal ringo e yo makare. Mana kinyalo somo nwa paro makamano kapok akao otemo gik mondo walor chenro. Erokamano nya Sharon. We awach kendo ni town planning en gima chenro mar dongo town en gima lokore kaka higni medo chwalore. Koro kata mfano miwacho mar school no. Samoro kumibete ne en kund dhok Sharon. Kuma ofisi non ntiere. Chon kabisa. Ineno koro kaka higni omedo kalo to lokore wuok samoro en kuma ne en kund dhok, then oikie, then obet gimoro nono, bochopo koro en ofis kumibete no. Koro magi gik malokore. Seche magi lokore ni okoripo bed ni wang'ien to koro en gima dhi hinyowa. Emomiyo wacho ni sensitization chande, winjo konyo wananchi jopiny mondo winji ni to gigi timo gi nikech ang'o. Aparo ni mano konyo moingo dhi ni koro watime go ng'enge chande nikech mano samoro ok konya ahinya. Now iwacho ni effects mag bad town planning. Apani kanyo endo gima timore seche mang'eny en ni plans iboyudo ni nitiere. Of course nitie seche mabe gionge, but ahinya iboyudo ni plans nitiere. Enani koro implementation chande ema ng'enyne yudo ka bedo ga problem. Nikech implementation mar plan dwaro ni mondo pesa bendo bede. Nikech kiwacho ni ndara dhi kalo kae tionge pesa migero go ndarano ok bi bet. Kiwacho ni wadwa school kae tionge pesa migero go school no ok bi bet. Ineno. At the same time, samori wacho ni wadwaro ma, to ing'eni ni wananchi bende, kiwacho ni dwaro mae, wadwa mondo ji owuog kaka koro nwawuoye e wach masiche mag apaya kande. Iwacho ni wadwaro mondo ji owuog kik bed e tenge mar ndara kae ni gitime ohala. To ng'enyne iboyudo ni wananchi bende, giseringo gidhi e ofis jatendgi, maybe MCA, governor, whoever. To ka gichopo kucha, ting'e ni ng'acha bendo yier gi jopiny achiel gi eki. So ka gidhi ni hinyo gi koni, to samoro yudo ni ibowege we ni okay, bedure ndara kanyo endo kara, nikech mano ing'e ni josiasa samoro giwacho gima dhi moro jopiny. Samoro ken gima oripo bed ni timo cha, but ken gima dhi moro jopiny
to mano gima jasiasa bodhigo, especially ka koro wachomo go kura. Jasiasa ok bi tami ni kik itim gimoro mahinyi, obowe itime nikech at that time orango kura mabiro, okoranga safety mari neno. Koro jopiny bende nyalo bedo ni konyo e gine mag mondo planning obed ni konyowa. Nikech nawacho ni planning kotim maber to en gima miyo economy wa dongo, en gima miyo kar dak wacha bedo maber, en gima miyo alwora marwa, the environment, bedo maber, en gima miyo wabedo gi kwe, en gima miyo wabedo kod services, wabedo gi facilities mwadwaro, skunde, ostande, gi gik mopogore opogore. Koro planning kotim marach, kata implementation jane kotim marach, to gigi te bedo ni nitie pek e yudogi. Wabo wuotho mabor kwa dhi e chiro, wabo wuotho mabor kwa dhi e skul, wabo bedo ni hostande kar thieth gin mabor kodwa ama gionge kata. Wabo bedo ni masiche mag ndara kande bedo ni nitiere, wabo bedo ni zogruok moko mag gache ei boma kande bedo mang'eny nikech either ok watimo planning ama ok wa implement plans ma wan godo. Aparo ni mago gin paro maliw ahinya ahinya kama bende wacho ni japiny bende nitiere kod tinga ahinya ahinya mano mar neno ni boma ochan e yo makare. Apa ni mano mar paro maliw. Koka manasom ote achiel ariyo bang' mano Walter winj pachi mogik donge wasoma ne ote ma bende isebedo kioro nyakwar Mgajwang'. Nitiere apa ni asoma ote ma achiel kende. Wuod ka kwema matete wacho ni ne Justus from Kisumu chiega. Chano boma ber ok rach lakini ketho gige ji sami chano boma ema ok ber. Alafu penjina daktari ni chano nyamaseria no sema kosa kende daktari bende ge wach nyamaseria ni ema ni daktari no singiso kanyo motelo ni enja chano boma to okotine county government. Dong daktari maraki yalo mna somo nwa paro mar chano boma ketho gige ji ni nikech agende county ma Kisumu bondo sebedo gi chenro mopogore opogore ahinya nya mar chano obede city maber manyalo bende lombo nyaka wang' welo. Achiedh nade mabende kata mna johala mopogore opogore aneno kaka oro na ute. Ketho gik moko. Achaka wacho ni ok en gima ber kiketho gik moko. Mae momiyo bo wacho ni understanding, winjo mar japiny ni wadongo to nitie kidongo nitie pain manyaki winj kata mna wan wawegi kaka dhano. Kidongo nitie lawi mibohingo ibowe kati here samoro ibedo maduong' koro ichwe lawno tin nyaka niweye ohiech nyaka niweye ineno. Koro mano gima timore ei boma bende ni kaka boma medo dongo na wacho ni kama ibete ofis kuma intiere sani Sharon samoro nen kund dhok samoro nen kumike olokore obet kama ji odake olokore banyaka koro chopo ofis obolokore chieng' moro bobedo gimoro nono. Koro lokruok niendi en gima kawaida, en gima mzungu wacho ni change is constant. Change en gima nyaka timre. Koro kata mne boma ma Kisumu ka nitie gik moko ma nyaka gitimre mos kaka wamedo dongo nikech konchiel wadwa ni mondo wabede e boma ma bende wabe wamorgo ni ma boma mamorowa. To konchiel ok wadwa weyo gik mwatimo. Now magi gik ma iboyudo ni chon kabisa nitie jok ma bende ok ne dwa wuok e town ka nikech nen kama gikwaye ineno. To town omedo dongo koro joka be nowuok kendo wasudo iboyudo ni nitie jok ma ogero vibanda e chuny town. Wan wawegi samoro kodwa vibanda gi nikech reasons mopogore opogore. But samimuko gi chande bende kendo wawinjo pek. En adier ni samotim gigi pek bede
to ka mwananchi owuon owinjo ni en gi that winjo ma owacho chande, to bedo mayot nikech koro en gima bedo gradual. Kata mana Nairobi, ok higni mang'eny ahinya, nyaka NAK government okawo telo kaendi. Kirango community malo kanyo, ne en kuma ne nitie mna vibanda gieki. But with time, ne giwuok mondo bedni kanyo endo inyalo lose e yo moro mopogore. Gimoro amora nigi space mare ei town, ei boma. But gima important kaka nawacho chande, compatibility. Yeah? En ni gima waketo kani bende en compatible gi mae. Ero kama na to bende janeno marwa bende no penjo mano wuod Kakwema bende na penjo kanyo ni nantiere plan mano mar chano gwenge mag Nyamasaria e mano penjo kamano no simia keni mano di wachango bende siwinjo wach makamane en mana ni kora ngino okiwuone lo apa ni majo county ba Kisumu mane bende duoko mano ko sintiere gi malingling. Mano jo county, but planning en gima dhi mbele, en gima itimo pile. So an gi geno ni jo county loso plan no, ama samoro ata plan nitiere en na implementation. Ang'eyo ni Kisumu nigi plan mano los higa 2021 aparo, around kanyo nitie Kisumu integrated land use plan mar Kisumu makonyo kaka Kisumu dongo. Nitie Kisumu transport plan, nitie gin mang'eny mopogore. Samoro implementation ma wacho cha ema pok ochope. Ero kama na inya ote mogik masomo ka sabro bedo ka winjo pachi daktari hinya kaluore gi thor wach mabende nwantiere godo. Nitiere Alma Blessings wacho ni chano boma ber kelo mpangilio kendo miyo boma bedo maler, lakini samitimo kama nitiere joma idaro kuondegi mag yuto to mano kelo lal ne oganda wa. Koro ka ber to jomodar kuondegi mag yuto onego manyinegi kamoro mondo gidhi nyime gi tijegi mano mapile. Wacho ni mae Felix Wangowe kentiere county ma Kiambu. Aparo ni sami chano boma hinya kuonde kaka mitime kuom ranyisi kata na county ma Kisumu bede ber kiketo negi kama kata mna kama tenge mabende ginyalo bedo ka gitime e ohinde ni magi. Koka mano wach ni mogik dakika 30 tok sari. Wach ni mogik kaluore gi thor wach kama kawuon mabende samoro japiny nyalo dwaro mar golo odoke ite kaluore gi thor wach mabende nwantiere godo kiny makawuono debe dango daktari. Ero kamano ahinya Sharon. I think kawacho mogik gima bonuoyo kabisa en ni kaka wananchi katiba ma wan go sani omiyowa room maduong' mar mondo wa participate, mondo wagol pachwa seche ma itimo chenro gieki. Koro ng'enyne awacho ni in as much as okatie ni county government samoro gigwela ni mondo mopogore not just ma Kisumu mopogore gigwela ni mondo wadhi wariw paro mondo akel tiegruok man godo akonygi mondo gitim plan gieki. Koro gima seneno en ni jopiny rusa ma katiba omiyowa chande, space ma katiba omiyowa chande, samoro watiyo kode mopogore in the sense ni ogwelwa mondo wagol pachwa kendo wakony e loso plan, to samoro yudo kwa biro kacha to wacho ni jo county gisebedo ka giginewa ahinya, koro kawuono wabende wayudo kuma wadhi tamore wach niendi. Mano samoro timre, ok awach ni mane gima timore, mano samoro timre out of winjo ma wacho ni samoro bedo ni kwa wacho ni wadhi timo planning to kwa ng'eyo ni ang'owa exactly mwadhi timo. Kendo planning toke kocha osebedo ka gima the end result en ni wayudo lo e town mwa plot. Koro iyudo ka winjo ji kiwacho planning en ni idhi pog plot and then imiyo ji. Koro mano oken tij planning tije en ni mondo town obed no pang maber, kose pange maber mondo bedni en kama ler ma ji nyalo dake, en kuma wanyalo yude tich, en kuma wanie safe
Mane tich mar planning. Koro wananchi kogwelwa ni mondo waket paro kanyo, taparo ni gima ber en ni kar mondo wabed tenge gi luoro moro ni mano tij jo county, ber kwa biro then wagolo pachwa gieki to watimo kata mna chenro no kamoro achiel gi jo county. Katiba oyienwa kendo nitie sheria moro bende iluongo ni Urban Areas and Cities Act oyienwa kendo loso space mar timo mano. Nitie moro bende ni Physical and Land Use Planning Act oyienwa kendo loso space maber sana ma jopiny nyalo bedo gondo ni giloso plan makonyogi. Erokamano ahinya Walter. Wagwero erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi ahinya mar golo odok mano e it oganda magwa ahinya kaluwore kod okang' mar chano boma. Erokamano ahinya. Nyakwarom Gajongi winjo gi iti neno gi wang'i ka bende in owuon bende intiere gi ting' kanyo, in kaka japiny bende intiere gi ting' mar neno ni boma ochana e yo makare. Kamano dakika en 33 tok saa 2 mar okinyi gi kanye makelo e giko mar twak mabende nwantiere godo okinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari, erokamano ahinya kuom kete TV mano mar Ramogi nikech koken in to dina waonge ka donge. Kamano gi kanyo adaka godo yo matin chieng' tich ang'wen chakre saa 3:30 nyaka saa 3, saa 2:30 nyaka saa 3 chenro mar pok opogore. Gi sani wakaw yo matin akel ni kit pok mopogore opogore.